based arrangement ni wach mange mokalo governor ne nitie wach moro mane idwa temo tielo kanyo adwa mede kama Tene godo ni Dr. Buru nyaka miluor wanoko wuo sama wabet ka e duond bura mar ODM kanyocha jo ODM nosebedo bang' tho migosi Raila Amolo Odinga to giamua no Buru ne ema gimiyo jo ODM girieko mar jo iye mar ODM girieko kata onge rieko to mane gisekelo iwacho ni in wisdom or lack of it so whether there was wisdom there or not ng'ama gisekelo en Dr. Buru Oginga omiyo nyaka miye luor king'iyo Victor asewacho ni ka higni 3 mokalo to apar ni kendo bedo no bongo go wiye kama ok ochuno no yie gi gimi wacho onyalo go wiye nekech mano kite koro in samoro kiwuoyo igo koke thim tiromo go bongo wiyen tineno ko bongo go wiye tikoni gima wacho no en point nyako bongo boyie mano kito bongo en kit yie nochwe kogo wiye kamano koro kikiduognwa kipakori ni neno ko bongo bende kuma nanene kucho boyie gi gima wacho kata kidok kata sama ni onge pod nogo ma wiye koro bas ndibe jok mano wacho gima rach to pod no bongo nego ma wiye ne okoego wiye omiyo gima temo wacho en niya rieko manyocha ne jo ODM oneno godo ni mondo keto Buru Oginga no ineno ka wan jofwambo wamiye luor king'iyo kata mana e obok mapacho kae to gi story chemendiko pod ok inenie ka ng'ato donjore go Buru Oginga kong'iyo yom mare ni gima Oburu ondhogo pati yo makama Oburu embe en dhano ike bende ng'eny wambe wang'eyo jo pati go bongi ni ike ogore ng'ato moro machalo rawera matemo lothni no gachiel gi mwanyise ni ka ng'ato manyalo biro ng'iyo kata rawera man gi teko mathoth ni to ere kaka onyalo kawo teko ma onyalo kawo tendo oganda luo tana paro ni ng'ama riek ne nindo mane tiyo Buru ka kod obed nya Raila Odinga wan wawache ka kod obed yuo Raila Odinga wan wawache ka kod obed migogo madhiambo wan wawache ka ne ininde tiyo Buru Oginga ni nekech to kare ok tije yot kiseng'e ni ike ng'eny okore ma tije yot nekech en koro ilamone mana Nyasaye omed tayi maber ti ikaw mana wisdom e buoye ka to kusekete ni ene jatelo to chak uduogo ukiko itwa ka koro wambe ukiko jopiny bo ukiko emomiyo jopiny be koro penjo wani to un kuneno ODM ni king'iyo simba ka messages mang'eny mabiro an ok atiko ODM kuno ich matek kineno ni in rawera nikech Victor achiel kuom qualities kata gik mamiyo jatelo bedo ng'ama jatelo en ni jatelo nyaka bed ng'ama nigi horuok kaka Jay wachecha nitiere gik mang'eny ma Raila Amolo Odinga no thogo agoge manyo ok onyalo wacho kata wan wawegi nitiere gik mang'eny muduogo wachnwa ma wang'eyo bitho to nitiere gik mang'eny ma ok wanyalo wache yamo ka moko bende nitiere ma in ming'e kendi nyaka jok mineno ne pakore ma ineno koro pakore malichgi ka koro wambe wabet ka ni koro we watokie matin mwang'eyo to jopiny de penj bana ni maluto ndalo moko na wacho ka kendo ang'e ni joma dongo winjowa na wacho ni kaminu nyalo goni ka wuonu nyalo goni e mbaka minu seche moko ka wach ni minu rach to samoro ywaruok nitiere udi kumodaki to chieng' moro goni e mbaka minu malichie inyalo dok ikipenjo to mama kare rach mana kama minu bende ka nyalo goni e mbaka wuonu dug dala nyaka dipanj to baba kare ng'ama nade koro nitie mang'eny ma wuonu gi minu uyume agogi kaka jonyuol ni iwacho ni dug dala nyaka usuri marot kende ma samoro nyalo bedo ng'eyo dug dala nyaka to mara ng'o waneno karawere mantiere ODM gi jotendo ODM gi jodwa lothni ahinya na nyisi ni mokwongo en pesa no ondhogo Yesu wang'eyo joma no ondhogo jakom mamoko bende nochune nyaka gidonje broad base ni to pok iwinjo kwa luongo nying jika jakom ka noya Dubai nitie joma no osedhi
mano paranya kende to gi Wandai ema oduogo donjo. Joma moko go mabe ok aluongo nyingi, nitie joma nosedhi ma nosetimo agreement chon ma William nosedhi omanye yorgi. To sani gin bende moko koko wuok ni gin ema koro giero ang'owa, giero oganda gi nyingi duto. Emomiyo sama owacho no buru nyaka mi luor, nyaka miye luor nikech kido gima nyiso rawere mabiro kinyin bende inie telo. Sani koro Jay e chairman marwa kaka jofwambo, kata ka ok ahere kata ka wantiere gi pogruok, to sama entiere jakom no to nitie luor ma nyaka miye. Onyalo bedo ni onyadundo, kata onyalo bedo ni obor, onyalo bedo ni okiche dongo, mago to koro ok ibi ng'iyo. Koro ng'at madwa ng'iyo yom mar oburu ng'iye gi leadership. Koburu odonjo tineno ka otemo ywayo factions ma kata mana rawere moko oluongo nyigi nobiro romo godo. Sani oluongo bura, telo mar oganda Luo kata telo moro amora, gima duong' ming'iyo ni vision mari en ang'o. Kisenyiso ji vision mari, kaeto mar ariyo king'iyo gima ne jakom godo, jakom ne ng'at mane hore, mana kaka iwinjo wawache. Wadwaro jatelo man gi horuok, muomruok gi teko. Wawacho ka to be giwinjowa, samoro be giwinjowa, to ok gidwa tiyo godo. Rieko loyo teko, Victor. Inyalo bedo matek kaka ng'ama rawera gi teko mang'eny miti gi mbi mathoth, to rieko loyo teko. Ma emomiyo samoro ng'ama jaduong' nyalo dhi nenie gimoro mapiyo. To miyo gima nitiere ODM ka en ka gidwa ni gidhi mbele kaka gidhi, nikech mugni gi tungni to biro bedie, nikech dhano ng'iyo 2027. Gima akwayo Buru Oginga, takwayo chair mar ODM Mikai Gladys Wanga gi jogo motelo ma anyalo wacho negi ka giero to giwinji, en gima dhano ringo ni ratiro kako tiko biro bedo. Kik gichali jok maneno ni nitiere jok moko mosesudo butgi ma samoro ka ng'ato dwa dhi chung' gimbe nyaka koro wawachnegi awacha, ok kik ine ni dwa wuothie gi Ken ahinya. Kata ka Ken ibiro to Jay be ikiko godo mondo mi kik jomoko dhi bed gi luoro. Nika kichiegni kod jakom mar party kata mana party leader no. Chiko yot mondo yude molonga mane okuot kode. Ni yot mondo yudi kae tidhi tiye gi dhok moro ma samoro ng'ato dhi neno ni kamo dhi bede gi fair nomination cha. Ni koro ok dhi bed free and fair nomination cha. Ni koro ok dhi bede. Nyocha nano mabei bura moro mokadwa luongo nyinge, to na winjo kaka jomoko loso. Telo ok dwaro go agoko. Telo gombuch piny nano kaka jotend duond bura mag ODM jomoko loso ga goko ka gima jopiny ok gidewo. Giseng'ado ni mai ng'ama dhi chung' ka gi ODM. Giseng'ado ni ng'ane ne pingo party, ng'ani emi idhi mi. Idwaro sama koro inyalo oyi oganda Luo duto te. Okay. To gini dwaro mbola nyaka yanyi ki ng'ama jatelo. Kata wandong samoro girido mager kae to wagine wawinjo meno winjo. Kisebedo jatelo nyaki yie yanyi. Kisebedo jatelo ok ji te manyalo winjore kodi e wach. Mae momiyo samineno momiyo winjo wacho ni mondo mi oburu luor, ok wamiye nikech en oburu, wamiye nikech luor ma Raila Ncho miyo oganda Luo kokalo kuom wuoyo e chwech achiel. Nikech wang'iyo ni 2027 cha dhi chalo kodwa nade. ODM ni emane odwa chalo pride mar oganda Luo. Kata dok ni wan to ok wan jo ODM kamano. Wan wachung' e siasa te. Lakini gima nyomiyo ka koro broad base kancha Gen Z otumo William Ruto kama teki. Tiyudo gima inyalo oma nyalo biro gi jood bura. Mak mana ni sama ma timore nyaka bende jotelo kot omako Buru Oginga chair lady kaka sewacho no kata chair person go nyaka ginyisi ni bende nitiere jogo ma ok ni dwa mana nyisi to ng'ama chiegni kode, ng'ama chiegni gi Wanga, ng'ama chiegni go Buru, jomoko bende manye ka mama, ng'ama chiegni jo net be chiru kaka jo piny wuoyo kuom ang' nwadwo kuno bang'e nyaka ng'ini to ng'at man gi lek mare mar chung' ok ochuno ni nyaka ibed ni in e tie jatelo makama eka okangi. Mane gik manyocha samoro ka koro jakom jagine to ji wacho ni koro gibiro romo gi jogi gin giwegi. Erokamano ahinya.